Kambi mar Shanta makunyo mula e gwenge mar Mula e sub-county magem county ma Siaya yudo hinga machielo bang' kanisa riwore kod jodak e kwedo chenro maggi. Kambino osebedo ka yudo kwet kod seyo kowuok kuom moko kuom jopiny ka gin tere kod luoro ni chenro mag kunyo mulano biro daro moko kuom oganda e lopegi. Chung' ma bende koro okaw kod kanisa mar Anglican to kod mano mar hera. Kanisa mar St. Peter's Ramogi, Bishop Diocese ma Anglican ma Maseno West Mark Haunga Godia noyango ni kanisa okoikore mar dar ewi wach mar negiweyo lowo ne weche mag kunyo mula. Weche manosir kod Jodolo John Morris Ogula mar kanisa mar Church of Christ in Africa CCA. Jogweng'ni odak ka onge gi kwe ka giparo ni biro darogi. Wadwa ni wanyisgi ni gweng'ni ok en miuso. Sirkal ok osewuotho e ler, kambi mar Shanta Gold no bende ok osewuotho e ler. To wan kod maling'ling' ni gitimo gik moko underground manyalo miyo chieng' moro wapo mana ni idarowa. Wadwa ni mondo wawachnegi ni ooyo, kama oganda ni dhiye onge. Mae gweng'gi kendo ka nitie gik moko ma gidwa timo e yor dwaro gold manie pinyni, gibed ka ging'eyo ni mwandu no en mar jogweng'ni nikech enie bugi. To bende wadwa ni mondo wanyis jogweng'ni ni mae mwandu ma kwereu noweyonu. Ng'at nyalo wuondo kod pesa mondo us lope en ng'at ma uso inheritance mare.